ng'isi edier koro idwaro ma jok ma at least ma kisha ne ng'ato wach kadi koni bananto kauni tek 20 to wadni pok achulo last month be adong kia kata 1,000 kata 2 kata 3 ere kaka tangi konya kichi kigone mbaka no lakini neno ka en ng'at manya konyi koni anti gari moro ka yuar moro mondo medgo idoga koro gimosa konye no siepe di wuoyo ma the way mi wuoyo go ng'ato kech bino tangi bien koni Stella adwa siling 2 kanya ada chulo go tangi mi nyakidhi kibolri koro bien ikaw shida ni no ing'e maber ni ngi shida koro kaw shida ni no obed mari to we kiko bed mari saidi isha out kisha share out at least nya yudo konyruok kowuok gimi wacho ne ng'ato de mi wuogo ng'ato kata kidhi kwa chumbi ka ng'ato nyanto chumbi orumo ne ot koro koni ng'ani kako biro ira ni onge gi chumba dier wami koro mane gimo sakonya Doreen. Yes. Iwinjo kaka Mike wuoyo. Awinje ma pod achiko ita. Mana gi kaka iwinjo wuoyo no. Nitiere ng'ama nitiere dala kata oonge tich. Tich no rumo ne. Then yudo ka tinde rowere gin gi gimoro ni wan gi tich andika white collar job. Transition kisomo wacho ni transition wuok e tij andika to odwa dhi kata biashara. Okiano chak from where? Acceptance cha poko bedo gi chuny moro mar wacho ni bas tich orumo. Nafanya ka chorumo kore ngima na. Chuna ni kore dhi mjengo. Poka yudo moro barupe tingo. Ina kaka jahocho. Inyalo nyiso gi nang'o? Kes na mokwongo mana we joga rioka. Moro ni otimo engineering. Somo maber. Se yudo kibarua to rumo. To kaka temo mi jipo ema dwa tiyo go ka. Nikech ka wuoyo seche ma wagombaka. To pimo ni ng'eni kibiro ira ni mai gimo timorena oka bing'eyo ni tich no rumo seche moko inya tingi wach ni joka ka tich no rumo negi to wuo kodgi seche moko bende nyisa ni dhi wuona gi wuodacha ma to koro min wacho ni wuona gi wuodacha weno loro ot nikech gima kamano timore koro neno ka gima en gima ne koro rumo to ei mbaka ta winjo ni onya timo ma obere e puodho obere goro obere tugo chess obere gik mang'eny ta genius koro atemo wacho ne atiyo gi gima tiyo go kocha ng'iye talanta monyuoli go modhuro nasomo ga kamoro ni koro kadoke muma ni samoro ka Nyasaye omiya achiel dongi paro joma no miya achiel to moro dhi opano moro mi talanta moro kitiyo gi mano micha maber imedi moro koro wuoyi ni en gi talanta mang'eny koro anyise ni ne ise discover talantas ni mang'eny ma in go engineering otamore tich orumo sani okidhi Twitter kendo kigo wuoche kaka koro picha moketwa kacha picha cha ber ng'ani ng'eni no wuok ot gokinyi no kong'e ni dhi riembe nikech diketnwa manose riembe to dwa neno wuoche molil to ng'ama otwere matek moting'o briefcase ing'e na aseng'iewo wuoche gi beyo ma ng'ama ne tiyo tich maler to chopo to nyisi ni Meshak you are fired koro atemo nyisi ni ng'ini away from tij office be said discover jomoko modak mane ni tij office kae ma koro na nyisi ni wuoyo konyo cha koro nyisi ni adwa teri ir ng'ama ne ni office to sani dhi maber ma jo office dwa mana biro mondo konygi koro tije en jiwi ni ya in fact ng'ama ok ti office dhi maber malo ng'ama ni office idhi maber molo ng'at cha nikech number 1 idhi bedo gi time ni wuon you are now your own boss ng'achi kionge idhi bet piny idhi ng'iyo ni adhi temo ma kotamore ng'adhi goya onge to bende support system cha make sure ni in go kori nyiso ng'ane ni ng'iya ne to ng'ama nya sama kori dwa ywak ng'ama dhi miigo ke mikete lembe monde ywagi koro kase nyisi magie
ng'ato wang'e chako yepo wacho ni kare gini nyalore. It is not the end of the world. Piny ok orumo. Koro mane tija. Anyisi ni ang'eyo ng'ato ma watna mane tiyo tich maber mar ofis. Tich norumo. Nokoyot. Lakini sanie loso nyaka yogat. Mo supply. Nikech nodhi obet piny ma iwuoyo koro en nonindo juma, ini nindo ndalo 2. Ok owuo gi ji, olorore to ma ng'ama nosenyombo. Nyithindo bokodwa neno ni dadi akona nini. Mbona dadi analala tu? Dadi ni mgonjwa. Dadi ni mgonjwa mar depression. Kane oyudo hocho maber. Hocho moko nya ketho. Nitiere jo hocho wapogore. Nitie ng'ama atemo pushi ni nyaki wuoge gino piyo piyo. It's a process. Nyaka wakata igni abich. Koro sama iwuotho igni abich ni manyaka ching yie. Iwuotho gi ng'a. Mane penjo. Lero kama ni Nyadorin Katiba, mana pio pio sama koro watieko niendi Michael, ibo lero no mana machuok ni bang' lalo tich, en puonj mane mabende iniwon ni yudo. Nikech nitie nyakoro Mogajong moro mabende en won tich no lalne, lakini kalure koda gima Dorin Katiba manendo jahocho wacho, gini won, semoko mabende ni kadhe. En puonj mane minyalo nyiso nyikwa Mogajong mani yudo bang' lalo tich? Gima nyanyiso oganda wa. Beni ntiere gik ma ji pod kiaga maber. Gimiluongo ni Nyasaye ne be konyoga samoro. Kech bieni ng'e Nyasaye be ber. Bede ng'at ma kata kikia lemo. Nyasaye erokamano godhiambo no ok nyatami. Nyasaye kichiego ki Nyasaye erokamano. Mano ok apar ka nyatami kata kikia lemo. Koro gima mokwongo en mana luor. To luor ni ichako gini wuon imiri luor then gi jok ma associate go kata kidhi kumoro biene do ni tich osakethre lakini nte dewe ma kata ng'ato nendo kon ang'an tich no sakethre lakini kata mbekni ko goyo ten mbaka ma at least nyakonye kata ken kata kun moda bedo ka matin dami kech oyuago kech lakini dewe mentie oyuago kech adier koro nyami kata kuon modong ka gotieno wami kuoni cha cham gosiep ma waloso bieno siep be ketho gaji kech tich osarumo ni to sipi mida betigo bino siep mang'isi di madhe kong adieri be mago siep lal par mano bieni ni tich orumo ni mano kidhi madhe kong mondo pala mano ng'ama koro dwa kero ketho ni ngima moko be koro yudo ka nyithiwa moko be kochak donje njaga kabisa gigo kony kata matin beda king'iyo kata mos kata king'iyo kata gweng'u kata ng'ato ng'isi madhe kong'o ng'e ng'at moro e gweng'u kanyo madho kong'o kata let ne chal nade kuini koro ng'a kijana ida donje kong'o ida donje njaga bieni mano iselal mano kari yonge mani koni ng'ane cha obro iko gi wiye ilo nang'o obro tho gi wiye obro tho mag wiye koro en mani meko ibet go sep moko manya konyi ben kuom zi manya konyi gi dware moko ma at least ni lincha to kata ka wuoyo go linya miya kata 50 moro Kau stracha nyamede kata 20 moro nyabed gi 70 nyanyiewo sapa. Mago sip manyakonyi. Koro mana gima tanga wach no ganda luo. Giluru Nyasaye. Dorin watieko. To kadwa tieko kapok apenjo gini. Penja. Tich olal. Idonje ot. Iuso gik moko. Ikaw ufa, home theater, iuso. Ikaw ang'o, iuso, TV, iuso. Gik ma ji osetimo. Timo. Ben ga solution. Tich orumo, ng'ato donje ode. Kanen gi gache, ouso. Lo moro nyicho nyiew kamoro, ouso. Iye na monda anyis Wini. No kona ni kapok atieko tamose. Wini chigwasi. Wini amosi ang'ene ng'eyo. Osiepe na tena giwacho ni tusalimie leo unasahau. Wambe wamosore. Umosore tumewasalimia nyote. Adwa wacho gimoro achiel. Adwa divert matin. Be in gi ot dala.
Anti yot. Thank you. Onagi nyaka chak gedo dala. Yes. King'iyo Facebook page na, agoga piche gate na pile. Oka kete ni asungo gate. Akete with a reason. Ni dala dak ber. Yes. Aninge ni edwe an dala juma mangima. Jumba ria Nairobi matin sana. Onagi omany ot. Magi mora kotimore ni many gimoro matin ringi ter giki gi dala. Seche ma uso ni nyiso ni life is over. Koro ka chieng' ayudo kibarua kendo adwa chako manyo loan ma adwa pong'o got kendo. An adagi ga wach uso gik moko no. Unless wause ni en pesa modwa tigo transport daro mondo wadhi dala. Tich kano rumo ni no ningi dog dala mondi. Idok dala idhi choko paro. But gimane wawacho cha ni adwa medo Twitter jo dala onge ni ng'ane tiyo Athi River. Kare no rumo higni 4 mokalo. Uso gik moko is never the solution. Oneno solution sechego because I feel ni onge mshara madhi donjo to pod adwa medo dak e boma ka pod adwa medo temo. Us kata ka en moko chuno manyuru go transport keturu gik moko Bukinya cha dong chopo nyaka nyanjiwa kwa situ kocha. Dong Bukinya chopo. Nyamira Express. Gero di moma tin kata odlo di kan gigeni. Nyis familia niya. Emomi ya nyisi ni seche ma poku nyombo. Yod nyako munya winjo rugo. Yes. Pim ta mometa winyari ni. Ni ka chieng' tich orumo na. Wabro dak nade. Kopo na to. Udhi dong nade gi nyithindo. Mane gima nyawacho. Nyaruchieng opuonja hinya. An naseng'isi ni anagero simba na konya. Mabende odhi mbele. Simba na dhi mbele. Nyakoro Moga Jwang oyudo puonj makende mano endo kowuok kuom Doreen Katiba. Otuni kaka wuodo nagi. Samida ke town. Iwacho gani Nairobi lalo nyikwara Moga Jwang. Kabisa. Temige de dala. To kopogre gi mano. Iwacho gani osiep ber maingo wat. Chopo ga okang' mogik makoro kata mano osiepe gigo ok nyakonyi. Yudo ni wat osiko. Osiep ber lakini wat osiko. Wat lore mos. Donga ni Lin Ramogi nyar Nyakach. Mana kamano nyakora Moga Jwang iwinjo kanyo endo korumo ni onyisi no rumo nyakora Moga Jwang tich onge. Wawacho kacha chande mokwongo kokalo edho jahocho marwa Doreen Katiba. Owacho maber kuongi pimne ng'at mani buti cha medak go pile cha. Onya bedo mama ni, baba ni, jaodi, nyathini, pimne ng'ato. Kikitwe suit pile tonge kumidhi. Pimne. Bang' mano bed thuolo ne gimora mora minyalo timo. Manye talanta mari. Ng'e ni an kaka Stella kopogore gi tich matiyo Ramogi cha. Kasani ochunge an adwa timo. Kiseyudo giminyalo timo nyakora Moga Jwang wasongo mbele. Stella Brenda nyathi ochieng. Lungani DJ Kolokolo Instrumental ka paro ni kiny be waromo e chenro machielo mar Mbak Ndalo. Kete mana Ramogi TV. La paro que ni chingunega Momina bebo linde banyo nyadundo paro que ne chingunega